Kwa kanyendo ni riwruok mar jopuonj mar KNUT oseyo mokalo tim osebedo ka timore mar jonyuol monjo sikunde kendo bago ng'anyo ka giriembo jopuonj madongo ma ondiki e sikunde go. Ne olose e kinde ma bende riwruok mar jonyuol noseyo jonyuol kuom bet gi nyithindo pacho e kinde ma piny owacho to nosegolo chik mondo mi giter jopuonjre skul ka pod moko pod ni mana dala to lakini wach mar bedo ni onge omenda no e mosekelo lweny. Judith Omondi ni kod ler mar wachni. Nyocha wan ga jo 9 ma 9 ne target marwa koro lando mimi wani pok no yude kata mana uchiel ang' obed nadi ka koro wamiye target mar 9 okwadhi yie kata dichiel. Liet mathoth wuok bang' ng'anyo mar jopiny ahinya to alwora ma Nyanza ewi wach mar ni ok giyie kod jopuonj madongo manoteri e skunde go. Lipodni mane ondik kod oboke mar Standard odiochieng' ma kawuono omiyo koro jagoro mar riwruok mar jopuonj mar KNUT Collins Oyu owuok tung' mosuo mar kumo jonyuol mane otelo e sundo jopuonj gi. Ni japuonj ma sirikal ogolo mondo odhi opuonje e skul ma bende osendimiye barua mapuonjo kanyo skul to mar sirikal. Ni in kaka jagweng' mong'e maler in ma wiye liw e gimonego tim ni keto japuonj kiriembo ka mwanda ka ae skul moko be ba kite tiga jawa gidepe ni ng'amiluongo ni japuonj iro skundno. To en gima lit kabisa ni jokonagi kendo koro kia gima somo e somo ka kok ing'iyo japuonj e yo maler tichalo ng'ama nyiedho dhiang' to chwado. Oyu mane loso kod jofwambo e apise mag KNUT e boma ma Nairobi bende olieko ne jotelo mag od bura moko ema osebedo ka tiyo kod jopiny e yo marach mar riembo jopuonj go. Kendo ayudo maler ni gimomiyo kamoro jopuonjege ni geng'o mondo gidonje skul ni skul mano aecha skul ok otimo maber. Adwa nyisou kaka oganda timo maber mar skul ok en wach japuonj kende, en janyuol, japuonj kaachiel gi nyithindo mopuonjo. Madum kabisa en yudo ni kara oganda gi kata jogweng'gi ok tim gigo ni gin ema gichando kendo jomariek moko maka asiayo gi mondo gitim gigi. Skunde manosegeng'e jopuonj moko ne gidepe ga jawa ok en skul kende, gwengego osetimo maber. E kinde di bende riwruok mar jonyuol ma otelnegi kod jakom ma en Silas Obuhatsa oseyo jonyuol ma nyaka sani pod ni kod nyithindo e dhot koko ni piny owacho ne osemiyo gi thuolo mar tero nyithindo go e skul kata maonge pesa e kinde ma pod gimanyo. Kama mzazi ukipeleka mwanafunzi kwa shule ambaye amekaa nyumbani 3 or 4 weeks na unaweza kuambia principal kwamba hauwezi kulipa fees, wewe ni maskini, sasa akiuangalia ndio tu unamdanganya na hivyo mtakubaliana. Serikali imesema wanafunzi wapelekwe kwa shule, mzazi yote ambaye ni maskini hawezi fees aende kwa shule, wasungumuse na principals wakubaliane vile fees italipwa pole. Kwa hivyo kusema wamekaa nyumbani kwa nini wamepatiwa nafasi ya kwenda kusuluhisha shida yao ya shule. Obuhatsa okoni bende nyithindo mane okalo to wuotho e bombe ka kwayo pesa winjo kaunegi okang' mager. The issues of students staying at home or walking in streets like we saw recently in Kajiado town the other day, like hawkers, has nothing to do with the lack of fees or any other school requirements, but it's the few parents on making to raise funds. E kinde ni yamo loko okenjo jonyuol makoro ywak ne telo mopogore opogore, telogo koro ywak ne jonyuol ka gikoni riwo lwedo ema biro reso sekta mar somo e pacho ka. Judith Omondi, Ramogi TV. Wadonga ne weche mag skul ni